Migori erokamano ahinya kuom wasechegi. Wageno ni Honorable Karoli Omondi bende biro biro, jaod bura ma Suba South. Kodonjo to biro rwake twak. Kapok obiro sani to wachako achaka gi Honorable Eddie Oketch. Oketch, wach moro makuka ni un jomibadhi. Jatend piny Kenya wuon mowacho. En adier? Ingeni an kaka ng'ama tin, ayado ga wacho ni adieri ok en absolute. Diech wach nitie ga chunye kamoro ka. Onge milambo to onge podho chieng'. Nanga wacho kamano nikech king'iyo migepe duto ma Kenya ka, chakre migawono endo mag sirikal, midhie migepego eko mag kanisa, michako idhie migepego eko mag private sector kata jo ohala, nitiere mibadhi kuonde te Kenya ka. En mani koro nyaka wang'e ni to mibadhi ni endi kuonde ma entie ng'a gini matime to gitime e yo mane. Omiyo gima nakwongo nyisi Trevor en ni kamoso jo Kenya nam, nikech mae ni topic ma obedo matek kabisa ne piny mangima, kendo ng'eny jo Kenya nam ochiko itgi. Wan kaka oganda ma jo Kenya, gima nyaka wagorego matek mogik en wach ma mibadhi kumoro amora ma entie. Obed ni en migawono endo mar sirikal, obed ni en migawono endo mar kanisa, obed ni en migawono endo mora mora, nyaka wagore gi mibadhi, nikech mibadhi osebedo shida maduong' kabisa. Mar ariyo, Trevor, ng'ama nyaka gore gi mibadhi moingo ji te Kenya ka, nikech kanyo mosebedo shida maduong' en jatelo maduong' mar Kenya, ma en president. To sani endi nikech wan gi thuolo maduong' mwaluongo ni opportunity gi dho ngere e Kenya ka, ni Raila Amolo Odinga oriwore gi jaduong' President Ruto, magi bedo kaka ke Ruto magi kaka kamoro achiel. Maendi en opportunity ne Kenya mangima mar gorruok gi mibadhi. Koro ka nitiere opportunity mar gorruok gi mibadhi, an abo support president gi jakom Raila Amolo Odinga e gorruok gi mibadhi, nikech king'iyo kata mana wachno endo mar 10 point agenda, agenda man waloso kama biro UDA gi ODM. Achiel kuom agenda man waketo kanyo en gorruok gi mibadhi e yore duto te. Koro miyo ka rais obuko ni gore gi mibadhi, ka Raila Amolo obuko ni gore gi mibadhi, mano nyaka mi support. Mak mana ni mibadhi kigorruok go kamoro amora e migepe duto manyisi go eko, nitiere kuonde mibadhi go timore to nitie mok timre. Ka kuom ranyisi, rais nowacho ni nyalo bedo ni nitie jok watimo mibadhi moko e bunge. Koro onego bed ni jogo michomo tir, kosechom gi tir tigwelo gi oko, kosegwel gi oko, kosekol gi mokol gi tigolo gi, to kanyo bedo mana maber. To moloyo duto Trevor ka tigo nikech aneno ka owadwa ma Karoli osedonjo kae ndi sama embe gi paro maliw. Gima nyaka watim, kwada gore gi mibadhi to chako gore gi mibadhi kama entiere mang'eny moloyo. Mane kikonyo Kenya. Mibadhi ma Kenya ma en jo Kenya ma wacho, to mibadhi ok en pacha rawuon. Mibadhi ma Kenya jopiny duto te ong'eyo Kenya ka, jomondiko tich magin jo Kenya. Mibadhi ma Kenya kichako ni idwa kelo ratil, koro kene namba 1 nyaka namba mogik. Samoro Senate gi National Assembly, in fact Senate, National Assembly gi County Assembly dwa chal gine magithine moloyo. Kech mokwongo gionge budget mora amora magitigo weche mag development. King'iyo wach ma mibadhi matimore county, kuma mibadhi ng'enye mogik en executive, kuma president bede kachiri kuma governors bede. Lweny ni dochakore gi kanyo, deber ne Kenya maloyo kumora amora. Koro miyo gorruok gi mibadhi to ber, lakini wachake gi kamo goe touch ma en executive, nyaka chak gi wach mibadhi. Mheshimiwa Karoli Omondi, jaod bura ma Suba South, koro donje studio kaendi. Mheshimiwa, warwaki e twak mwachako ni. Jood bura koto ji? Kamano Trevor, mokwongo kwa ng'uono abiro modeko matin, koka waloro to wuok mana gi ng'wech, owinjore abed ka saa 1:30 akwa ng'uono. Koto ing'eni gimo mana winjo mana ka watindo ni ng'acha koto ji. Yani en ng'ama so lwete mifuko mok mare. To gi mwandu jomoko. Kenya ka endi ji koto kumora amora. Problem mar koto kata mar ufisadi kata mar corruption en kumora amora. Gima no kamorgo en kaka jatend piny no wuoye kokawo taya to wacho ni bunge ji mecho, ji koto, wachalo jonjore madino ni e bathio kama igiri gi thuon.
ing'eni kiwacho gima kamacha to in jatelo to dhi e piny mangima sani mane news kaka ji ong'e Kenya gima kamacha kidwa ni ikony piny to ne iwacho ni ng'ama kama otimo gima kama tikelo ushahidi nikech ing'eni kwach kich weche gi te gitero ne president en mokwongo neno koro ne ber kokawo gino to tero ne doho kaka mar EACC kata parliamentary powers and privileges be nitie kata DCI to nokelo gino to koro ikawo ng'ato tiketo mbele to nenore gigi ok ni Kenya kae magisetimore kata mna kidhi kaka Uingereza nitie wabunge mani ichulo pesa ka penjo questions niluongo ni cash for money to kaka ne gidil gi gicha ne gidhi magi yudo shahidi kor kikelo ni ndiko ni barua mane kaka no winjoro bedi to weche mag mibadhi mantie Kenya ka an kaka pacha antie kaka neno ga no winjore watimgi to kaka ne wadhini kech maendi kor ing'eni joma oko spedo katimo mibadhi ne bunge oneno maracha ahinya kawuono bunge obedo maliet ahinya makata sani gik mane jo sirikal okele bunge sai mong'ado ji ni dhigo gik mang'eny piny wabunge igi owang' kabisa nikech ji mang'eny onge mibadhi no ji mang'eny kia kata kama pesa go aye ting'eni jatelo be ok nyal bedo ni en mowacho ni mibadhi ni e bunge to en e jatend party mang'eny mogik e bunge no en osetimi ang'o gi party ne dako luonge jotelo mowuok e party ne ma chairman mag members ki ang'o mondo nyisgi ni gima kama otimore nikech jomotelo e bunge no gine ma giyiero wachaka ni jod bura to iginya bet no wang' adier Mheshimiwa Karoli to uyie ni mibadhi to nitie mak mana kako wache ma wang'o igi mibadhi nitiere kendo mibadhi ni ok ni kanyo kende ni ema entie mibadhi nitie kuonde mang'eny kata joma biro e bunge kanyo nitie joma biro gi mibadhi ing'eni bunge ng'amineno jo od bura mineno ka chalo mana gi jopiny gi ka gineno jopiny ka kidhi e chiro nyayudo joneko moko be nie bunge kacha bunge no tinga ng'ata bineno Kenya ka gine bunge kanyo an gi pacha ang'eni weche ufisadi ni osethago Kenya kabisa an gi gik moko adek madwaga ni chiemo ro timre Kenya ka kwadwa wagore gi ufisadi Kenya ka nyaka wagol joma oko makonyowa gi nono weche mopogore gi kata duol ma puto moketi sani manyien moket sani gi madong ne nitie kata ndalo uru dong ne nitie gima kamano ok bi konyo gimoro magi onge kuma dhiye kudwa dhawo gi ufisadi Kenya ka dhi uru kawo joma wa oko e kaka Singapore ne time tiriwo gi jo Kenya ka ing'eni nitie jo FBI nitie jo Scotland Yard joma osetimo investigation mong'eyo kaka imadho weche mibadhi Kenya kwa kony to kel jogo moko 50 tikete EACC ka gi DCI tibro neno kaka imako ji ka ywech Kenya ka kose timano court bi oket mag deal gi mibadhi ma special ma en ong'e ni court cha eno deal gi mibadhi judges makanyo gin gi deal gi mibadhi mogik en bill masekele bunge ing'eni Kenya ka onge criminal investigation bill ben ing'e mano onge sani asendiko concept note asewuoyo ga Attorney General asedhi nyaka Law Reform Commission wadwa ndiko Criminal Investigation Act man biro bedo gi chapter kaka inono weche mag mibadhi investigation of corruption cases to gi international mutual legal assistance gimomiyo adwa ni ji wa oko cases mag mibadhi madongo ma Kenya ka mose mak ne ji motere court motwe ne nitie gimoro ni mutual legal assistance kony no oko obed mar gweno mar IBC cha obed mag oduma mag Herald nitie kony mano oko kamoro kano ka yiere wawinjo Karoli ka maber ka lakini mana kana chako wacho ni mibadhi nitie kuonde te nyaka kanisa e Kenya ka ema ni joma time opogore gi joma ok time to samo joma time tin to samo nyalo ketho kuonde mang'eny iwacho ka ni kuonde achiel ma to ringo nikech samo do ka mibadhi no kotimore kamoro achiel matin to koro ikete bunge ka nitie joma manche kodonjo bunge an gi Karoli onang'ana gi higa lakini wate wan je kodonjo bunge wa ji ariyo samo kata mana okoche mantie banya bedo bunge kanyo endo pok de wang'e maber wan gi Karoli mina wantie kane to mak mana niya wach mar dhi oko ni to kane ka en solution ne shida ma mibadhi e Kenya ka nikech ochalo igeni mibadhi chalo kaka odi Kenya thini gitimo ni kiketo chiemo igla tikao chiemo igla kiketo lusubo to ndiye thini masabatino biro oso e lwete okawa kenga achiel oket bathe kama chako kawa kenga machielo oket bathe kama kasi ko dhi omo ng'ato
ni ro dio monergi mondo bi discipline ano ka yie gi mano aparo ni badhi ma Kenya ka osebedo ka chochni dil gi badhi osebedo ka chochni nikech sirikal mamalo ahinya president pok no kawo patik e Kenya ka president mosebedo go te onge mosekawo patik ni dwa gore gi badhi nikech gime wacho kama endi nia king'iyo chike te makale bunge chike motegno te makale bunge weche motegno te kata kancha idwa gol mana Rigathi Gachagua Rigathi Gachagua kan idwa gol bunge ilo ka party nobedo mobilized e wach matek mara tipu kabisa golo deputy president wa Kenya ka ok en tich mayot Karolo ni pesa moko manuchimie ji mano ka ng'eto wacho ni ya kum paro mar golo ng'ama kamano ok ne kare ng'ama ne pogo piny ma Kenya to Karolo gi teko mar party mane wan go gi teko mag jotendwa mamalo nodhi mogol ng'ama kama omiyo ka president wuok oko ndogore gi mibadhi an gadieri ni e Kenya wanyayudo lokruok mano nyisi ni ya nyaka wa support president e wach no endo mar gorruok gi mibadhi mak mana ni sama igorruok gi mibadhi no Trevor nyaka ichake gi kumong'we mogik nikech kichako gi mathindo gi eki tiweyo kumong'we mogik cha to kumong'we mogik nigi systems maka wacho ni okay ka idwa dir gi Karolo gini ma bende sama ok tim mibadhi no e bunge kucho chonde to governors ma wato gi weche mantiere executive koro dhi loso rieko moro mar pando mibadhi ne moro ma samo kibidilgo koro gima president timo ni ber kabisa kendo konyo Kenya nikech kata bana pinje maoko manano ni Kenya nyabedo gi mibadhi mamono jigo wala mamono kata attract investment Kenya neno ni koro president do dil gi mibadhi lakini bunge kuma thine mugik bunge onge kata budget to Karolo useyie ni mibadhi to nitiere pero ang'o meno tamoro tiyo committees kawuono de joma wacho ni jo kawuono no ng'anyo tiyo ka committee oseyiere ka ni mibadhi to yie ni nitie nikech owich ji terangi we mondo amed gimoro wacho ni ka in gi nyathi ma solwete oigla to kwalo ringo ibro yudo ni ka nyathini idwa dhi make kata idwa dhi chwade kata idwa dhi puonje dagi moro kata min gi moro bro dagi nikech nitie kaka ong'iyo kode emomiyo omo ng'ama oko maonge gi gimoro miluongo ni affiliation ma en konono to nono gino to tero ushahidi ne kaka en nikech maginyiso ni watem ni pok otie momiyo onge jomitwe Kenya ka ne mibadhi kwadwa loko Kenya kwadwa gorego Kenya ka waomo investigators loka wariwo gi joge waka waketo special judges wariwo gi local judges wadhi wadaro jomokwalo gwen committee wayawo space makanyo warwake ji ma ji ne giwang'gi Singapore ni rwaki kae tigoli tidhi US street tigoyi picha gotieno koyudi gi mibadhi jo China to ne goyi nyaka gi lisasi tiolo bill ne family ni mondo chul eka ne gitieko mibadhi koro gima notimre gokinyi wabunge nyo igi owang' kuma nyo wantie wach bura ma wabunge nyo kuno nyaka chiemo kucho we chiemo nyogi we chiemo manyo be nyogi gidwa kata penjo manyo gidhi koro kanyo gisedhi koro kawuono gokinyi ji mang'eny ne podi gi owa koro ka ji odhi kucho nitie gik ma bende ne gidwa no kele bunge kanyo mondo timnegi kaka bills gi gik moko kanyo koro gokinyi ne nitie ywaruok godhiambo to wadhi adhiya maber ma watima gigo ma watimo motions en mani gima ne wadwa go piny motamwa ong'adnwa thuolo en privatization mar Kenya Pipeline nikech kaka itime rach idwa time kaka nyocho tim mag sukari koro maka mag chemelil gini kawuono no go e piny kecho rach koso nikech no nikech koro to debe ni ndalo moko machon dino ko wach nun jo mibadhi to dino kale nikech koro mato gima serikal madwaro sani neno gima timore ing'eni nitie gimoro amora gi moment ne e bunge nigi cycle ne higa achiel gi higni ariyo kadhi higni adek ji okwega bang' higni adek ji manyo re-election nitie kaka gik moko timore ji dwa timo gigegi nitie gik mosewuondigo mapok iyudo nitie mosemiyi miseyudo kanyo one a moment of transition iwinjo to gini gima otimorego maber ochiew ji te e bunge nyaka joma nyocha kidwa wacho gimoro to gineno ni pingo sirikal ing'eni nyalo support sirikal tiwacho adieri e sirikal no ok onyiso ni kisupport sirikal tilokori in gi paro mag Joshua Kaola mano e gima okano ka yiega kisupport sirikal tiwacho wacha adieri ne sirikal Senator be nitiere seche ma useyude pesa moro ka gavana moro biro iru kanyo nudwa gole onge
ka jomoko yude ing'e ni president be nowacho onge kata ng'ama osebisi onge koni matin ni wuok ni more kona na winjo ka president wacho niya ing'e ni president wacho ni nitiere governors moko ma kobiro kata ni bill moko kokal to nitie jomoko mimiyo sendini endi to ok chop go e irwa ka dipo ni timore kamano jogo nigo pa mang'eny ka giwinjo to gikonya ayude moko in po giwinjo kama imiyo ng'ato gimoro amora adwa miyi kuom ranyisi ing'e ni gigi by the way gik matimore e bunge e odno endo gima timore nie oko e lela ma jopiny kawuono koket bil moro e bunge kaka ineno kaka bil mane president owuoye mane owuoye nyoro mar money laundering to gi gambling nowuoye e bura manyoro in gi thuolo madhi e bunge miyud gigo eko e lela gina e lela ng'ama ogo ombulu ka nogol ng'ama kama idhi yudo ng'ama nopinge ombulu idhi yudo kata mana gavana miwacho mane obiro mogik e wach mar impeachment kidhi ng'iyo joma nogoyo ombulu manogoyo mondo odong' obed gavana ibo yudo king'iyo ombulu ma joma nogoyo mogonino ibiro yudo iwinjo koro miyo gigi ok en propaganda en gik mantiere lela makendo kaka japindi boira kaka gigo nitie kanyo endo e yo maler iwinjo eme nyisi ni gima rach bugik mapani Karoli bomedo wacho kaendi en ni kiwacho ni bunge te en corrupt tinyo ng'eny jo bunge masa moro ok corrupt iwuyo kuom ji moko adek ariyo masa monya bedo ni kit gimoro gigo ma mibadhi matin tidwa kendo ni gine ndokoro ji te richo in fact mana meji nokuno chiemo nyoro nikech iwacho ng'ama ing'eyo maber ni osegore ne mibadhi moketo governors go tesre iripa kaka keto governors tesre kacha ne de gimiyi gimoro kata manyoro ne governor nitie kacha ne mano wuok gi luya sawa kaka ndiko report motere EACC governor ma Nyamira an abun kaka jalup jakom mar CPIC andiko gi lweta mondo tere EACC ne weche go eko mag mibadhi tiro kaka sababu igori kamano ndo main luyo chot ni chitinya cha godhiambo to kigik tinuongo ni bunge te corrupt koro mane makosa mano timore kacha ndegi edwond ker marwa maparo ni meno correct ni jogo eko matin kik to ringo maduong' ne jo Kenya nikech onno bende en terit mag jiduto senators koro dwani mondo luong jatend piny Kenya senate kanyo udwano luonge nang'o kuseyie ni mibadhi to nitiere iye kanyo mak mana nuwacho ni ok en ji te nikech ne en very specific ni nitie jomoko matin mano mi mwandu moro mondo mi jo senators kata mi MPs moko to noko chiw koro ing'e ni wan kaka ute buragi wan gi mpangilio marwa ma jopiny omiwa teko mondo watigo ka nitie gima luongo ni misconduct ing'e ni onge ng'ama oversight parliament apart from judiciary masa moko teri na mibadhi moro to nyalo kawo ni atua lakini ei wawegi wan gi kakwa oversight wan wawegi kitimo tim miluongo ni misconduct kata tim moko ni kare achiel kuom gin mibadhi moko gin miriambo sexual harassment gik magalagala gi kata kigori e parliament wan gi gima luongo ni powers and privileges committee a National Assembly Powers and Privileges Committee jakom mare en speaker ma National Assembly kaso wan gi Powers and Privileges Committee bende e Senate ma jakom mare en speaker mar Senate sasa ametimo gimoro amora ma mibadhi gik mag jonjore gik magalagala e parliament committee no bedo piny makauni atua mowinjore kodi mana miyo kanyocha kane okel wach mar nyako moro senator mo miluongo ni Senator Oruoba kano kilo wach mar chochi ma otimore e Senate to nen miriambo moro moko chomo kare nokete powers and privileges modil kode koro wan kaloro kaka wan kaka jod bura ka in gi wach moro moro evidence ma ng'ato osekawo iri pesa kata kawo pesa kamo ma mibadhi to kamidhiye mokwongo ne wan en miyo powers and privileges to wabo investigate with open mind mwayud ng'ano endo madil kode mane gima ne odo ma Kajwang' ne temo wacho e committee mare mar pak kawuono ni ber ka president oro gigo eko ni ji ariyo gi kata ji adek gi tim jore moro mar kawo mwandu mag jopiny to gitemo kata nego bill moro kata konyo governor moro nyinge gie to bo investigate to kopano okonyal timo mano to gima ne Karoli wacho chande tere EACC ka tere EACC ODPP inya keto as a criminal court to kawo file to chako investigation mana kitimo gigi eki Karoli kura ang'o ma dhi timore sani nikech joma seyo wacho ni jood bura kun kayiem EACC bende wacho ni mibadhi nitie kanyo jatend piny Kenya osewacho ni mibadhi nitiere kanyo umuyie ni moko kuomu nigi mibadhi e kanyo koro udwaro ni mondo ang'o motimre sani nikech uchalo joma koro kuno tich
nikech okweru wacho ni gimoro rach. Nyithindo ma iwanjo ni nyithindo mokethore. Koro kuo. Ineno gima timore. Wan gima wadwa notimre. Jatend piny okaw shahidi mare. Oter investigative agencies mag EACC, oro ndik barua ne the speaker kaka powers and privileges. Yes, kata ondik barua ne DC, odhi record statement DCI. Mondo mak jogo, mondo ter jogo e court. Mane kaka gimilo ni constitutionalism timore. To kwadwar niya ni golo statement. Ming'e ni kin jatend piny kigolo statement ilacha. To dhi e piny mangima. Ni bunge ma Kenya jo wafisadi. Jogo te. Maketho nying ji te. Igonwa sime nyarano chiew Chicago mane gimo penja. Ni papa, what is this? Ang'o manotimre e bunge ka. Mane gimo kwadwa, mane problem an go. Be ma wache bunge godhiambo sana. Yes. Ka gidwaro ni ing'eni ka en gima wadwa timo malong'o. Mondo wagol mibadhi. Kik bed ni tiyo kode ni wadwa gore gi joma wapingrego. Kendo kik bed ni dwa ti kode ni wadwa buogo jo bunge sama ging'iyo gik moko ma waparo ni nitiere weche. Ing'eni wanya bedo bunge kacha to king'iyo kinono gimoro matut mar sirikal kichako penjo kaka nan gi penjo mang'eny e weche kembe mag sukari ma adwa ni National Treasury CS John Badi obi oduok na gige bunge kaka custodian mar public assets. An gi penjo mang'eny kuro. Seche moko ka en gi gima kamano to ka sirikal ok dwa ni penj gino tibuogi gi gimoro. Kik bed ni mane gima timre ka. Nikech sani nyowa nono e-citizen. Oyud ni nigi odundu magola pes sirikal ka donjo fuke ji. Mano gimuseno no. Yes, anyiso jo bunge tiekuru nono gigi. Mondo koro kata ka koro iwacho ni jomoko no kwelo to nitie wabunge motiyo tijgi. Ok ni wate iwacho ni wan wakwelo, wan mana yes men, wan onge gima watimo. To nitie ji mang'eny mabedo e bunge no seche mang'eny, matimo research mang'eny, matiyo matek. Ok wadwa ni wakwana gi ji te. Mane gima adagi kabisa. An ing'e ni an osiep rais. Ing'e gima kamano. To osiep ok owacho ni ka wach gik moko dhi marach to koro aling'a. To ndalo mar kes mar kembe sukari gi manowuok dong kata jo bura moko noneno ka noyie ni imiyo ji siling 10,000 moro mondo be giyie wachni. Ato mano nokaneno. An asebet ka penjo ni to gigi no joma nokawo gi noyier nang'o. Ere investment plan mane gi sign. Dong ing'e ni kawuono nosendik barupe ji 5,000 iriambo Soni, Muoroni iriambo ji. Ere kaka inyalo kaw kembe tijgi mokwongo en riembo ji. Uno kunen gini lo ma miwani nitie mwindi mosebet katemo kwalore. An mana dhi e court ndalo mane chief of staff. Sani kendo gichagi duogo gi ukora gidwa kawe. Magi gik mwapenjo. Koro ing'eyo seche moko kipenjo gik ma jo sirikal ok morgo tibuogo wabunge gi gik moko. Omiyo an adwa ni ka nitiere evidence mar mibadhi tikele titere e court. Kata wan sani ni en koko mibuogo nikech wach mar e-citizen gi KPC gi weche mosebedo konono kosang'o matimore. Kata sani privatization motion mar KPC no wadhigo piny. Kenya Pipeline. Ne wadhigo e piny nikech en gi gaps. An asetimo privatizations Kenya ka. Natimo mag Safaricom, asetimo Kenya Airways, natimo gigo mang'eny. Ang'eyo what privatization is. Gin ginyisowa immediately ni gidhi timo gimiluongo ni initial public offering. Itero shares e soko, Nairobi Stock Exchange. Pipeline en kambi madwaro gimiluongo fast kapok idhi e IPO ikelo strategic partner. Man gi pesa to gi technical know-how manyalo keto fududu makelo gas, makelo fududu machielo matero gas kata miloke mamoko dhi Mombasa. Mago kibitimo kitero e Stock Exchange. To kano wapenjo Kimani sani ni ang'o gineno ka mood ne rach gigole. Nikech no dhi goye piny. Sani bunge biro chiewo. To joma bunge ber kochiewe ka bunge dhi tiyo ne jopiny. Omiyo gima ne gitimone gichiewo bunge koro ber malich. Kata wan ng'eni wan tie recess. To kiny no senano kosendiko barua no luongo otimno gazetment ni kiny nyaka wadhi e bunge. Nitie gavana mano bedo impeached. Gavana ma Kericho. Koro koro ni kata kokel gavana makamano to onge gimone maendi koko moro moketnwa kaendi mondo buogwago. Watimo tijo kaka gavana kaka senators ning'iyo ni bura momiyo riemb gavana endo tich gi MCS makocha chal nade to wagole e yo maratiro kose yo mobagni.
mano gima nyaka watim ma onge gimoro machochni mobedo nikech wach mano wuok ni endi owuok koranga wacho ni senators no weye kata senators no riembe tich watimo tijwa mabe mane na chiel kuom wach mane jakom Raila Amolo Odinga wuoye ka wacho ni senators ketho ne governors sa uno konego be nong'iyo tije mag governors ka ber to mano gima MCAs monego be ng'iyo ingeni wach ni be no wach kaniendo mang'eny to so no wach kata mano mabei wach mar senators luongo governors apani asetemo winjo gima jakom temo wacho to embe en gi reason moro en gi wisdom moro motemo golo ni nyalo bedo ni nikech committees mag senate ng'eny nikech senate wan gi committees ariyo mang'iyo wechego eko mag oversight ahinya miluongo ni PIC to gi PAC kaso wan gi committee moluongo ni standing committees manyiso ni devolved functions kata gigo eko motere telo mag gwenge kaka koro wach mar health care, agriculture, nderni moko, ok nderni te, kachano ja komandara, nitie moko mantie koko Karoli Vachano, nitie moko ma kata koti njo wacho mondo ket mag county. Nitie committees go eko. Koro gimana ka jakom temo wacho, man gi pacha ka paro, asinyo ka jakom wuoyo wach ni endi mang'eny. En ni samo nyalo ka gavana moro, oluonge senate, kata nyadi dek, di ng'wen moro, ewi kadi. Kisamo oluongi komiti makama, to ni chani komiti ni bondi koni barua ibiro koro committees go eko samoro kia ni governor samoro luonga di ng'wen e dwe koro luong wawatiek abiro kanyo abiro katiba abiro kanyo koro jakom ne temo wacho ni sera kolung governors nyadi dhigni e senate to ketho ne governors time apani mano e concern ma jakom onego be ni bedo kata ka ma en go lakini role mar senate e luongo governors mondo tim oversight ok en gima nyalo debate en gima nitiere katiba kaminjo Karoli nyisi ni endi king'iyo pend chikewa prochego rauchiel wacho ni senators nigi teko mag luongo governors e pes duto mag yore e counties mondo ging'i wach oversight mondo king'iyo 96.3 kasto to pesgo eko be ondik gi article 217 manyiso ni wan mopogo ne governors pes kose e kindwa gi ma sirikal mamalo mosepognegi wan mopogo ne county gi kiduto tene pesa kopogore gi mano governors gi wegi nodhi e court 2019 magi wacho niya ang'o momiyo senators biro bende nono weche mag pesa mag choke kor gwenge moluongo ni on source revenue Supreme Court ma Kenya ne nitie petitions ariyo petition 24 ma 2019 to gi petition 27 ma 2019 ne gibedo consolidated ma Supreme Court ong'ado niya senators onge gi teko no kende mana mar luongo gi pesa moro kwa maloka to nyaka pesa mag choke kor gwenge wan gi teko mar luongo gi to kopogore gi mano katieko ni Trevor Senate gi National Assembly kuma Karoli nitie katibo miyo chik e pend chikewa 125 dhi som ondiko ni wan gi teko marom gi od do high court mar luongo ng'ata we governors kendgi ng'ata kata mana in man kod gi wach ni ketho ne jopiny kaka jafwambo wan gi teko mar luongi e senate kata e National Assembly penjo moro amora ma affect ja Kenya manyiso ni by constitution wan gi teko no endo te mar luongo governors mondo biang'o e od bura koro kaka jakomo kete chande mogik mada wacho en ni MCAs magwa nikech kama giyudore ok ni gionge teko no endo mar timo oversight nikech kata mana Supreme Court decision chande no wacho ni MCAs nigi the tier 1 responsibility mar timo oversight kaso mar timo secondary oversight tiende ni kuma MCAs magwa onge gi teko kata onge capacity mar deal gi governors iwinjo to wadonje Karoli gimoro mane bichako wuok kende ni wach mar CDF jakom no wacho ni CDF ni kaber ndugo koro doge county government to wach ni ngunjo kan tire gi ngoro moro mabe wangi ni tire chik moro mosekadho makoro dhi e senate adhi winya nende to gide kadhe koso oyo CDF ni odong ne counties koso unu unyon rupe ni nyakodong mana iruka ngenia kanji wuoye CDF to ji nyaka ngeni en CDF mane magi wuoye CDF ngeni no chako bedo e bunge ma 2002 2007 kendo yudo ni every session en CDF mopogore CDF machon gi CDF masani opogore to gima sefwenyo Kenya ka ji pach gi pod nitiere e CDF machon kaka wabunge bene behave gi CDF machon adwa nyisi kama
chikwa mar Kenya, kisomo katiba, nitiere national government man gi national functions. Then nitiere devolved governments. Donge revenue ipogo kosecho pesa te to nitie kaka ipoge shareable revenue cha. Kosepoge nitie mimiyo national government mondo tim functions gi. Then nitie mimiyo counties. National government under article 6 idwaro, katiba dwaro ni national government gi organs gete functions gi kaka gitimo gicha giter gi machiegni gi jopiny. To government kata koto seneno gitiyo gi gimiluongo ni administrative units magin sub counties. Mamoko gin constituencies, moko riwe constituencies. Koro national government nigi power mar loso NGCDF. Mimi iluonge ni NGCDF. Machon ne en CDF. Nyaka nwabed gi katiba manyien koro iluonge ni national government. Koro giloso fund mamargi. Ma iyude dio gini joma ran gino akani ae national government, moko ae CDF board. To pesa mitero kanyo kata ogol CDF ok nyal mi counties ne Kenya pesa ngo share revenue man national government. Iwinja kanyo maber. Kaeto nitie mistake ma beji make. Role mar mbunge mar representation. Ji ok understand ni role mbunge mar representation en go jo piny mbaka ginyisi ni wadwaro choka, wadwaro school ka, wadwaro hospital ka, wadwaro gima kama. Koro nitie bede manye national government through the CDF. Iloso application bank public hearing kaka iyiero gige CDF. Tikelo gi national CDF board. To gibedo approved timiyo gi code to gibedo implemented. Nitie bede manyo ir governor. Chirni moko nitie mimanyo ir governor. ECD moko imanyo ngo ir governor. To be gimoro ma ji wacho ni wabunge ok nyal kawo representation ni dhi kawo maendeleo. To giwacho ni oger school ka otim kama. Kidhi kata na England, joma nigi parliament the oldest 800 years. In fact na kema na sani 1000 years. Man onge gima separation of powers en. Mano debate gi Montesquieu on this issue. Kidhi prime minister en mbunge en gi constituency. Ministers te wabunge. Don gine magine executive. Gine magiloso budget. Gine magi select projects. Gine magi dhi implement projects go. To kagi dhi bunge kendo, wabunge moko ma kate parties gi emantie oversight committees. The oversight gi. Kane kodi wacho ni ja England wane mwange separation of powers maloe. Omiyo CDF ni udagi. Iwinjo ok ni wadagi. CDF ok en gir mbunge. CDF e gima tiyo kende e Kenya ka. Debate mowinjore wabedgo en mipenjo no. That is the only debate Kenya should have. Nito role mbunge e CDF en ango within the context mar right of representation. Okay. Iwinjo. To gimoro ni CDF to onge ngamo winjore pingi. Mano kende gima tiyo. Okay. Ango kendo matiyo Kenya kama japiny man piny nyalo dhi wacho ni miya basari. Diger na school diger na cho ango kendo matiyo. I challenge you Trevor dhi nyaka chung kumoro kama. Tipenja ji ni kama chungeni. Nyisa uru gik ma CDF osegero nuka. Gikwano ni penjgie ni ma county government osegero nuka ginango. Tindik on a piece of paper ticket kele TV ka. Onge. Haya. Wewe ni senator gini koro gini jo od bura ma National Assembly osekale mochopo iru. Mar wach mar CDF ni koro. Odhi kane koso. An gi principle mamara to be upach jakom be winjo kumae. Kech pach jakom wacho ni mbunge momi tich no endo mar oversight legislation to gi representation ok nyal oversight en wuon ka en gi lwedo moro kata ka en direct kata ka en indirect ka en gi lwedo moro ma donjo ni embo nyalo control gima timore CDF. Pach jakom na winje kendo apana ayiere kode en challenging mondo mi ngama mojombe o tim gima executive implementation chande. Lakini pacha bende nitiere niya nitiere reality mwadhi kaka jo Kenya. Kenya ne kochakore ka wuono. Kenya ne chakore ndalo mukoloni mobiro mwayudo uhuru to bang' uhuru waseno kaka Kenya osedhi. Nitie gwenge moko mane kata ma section paper number 65 of 19 paper number 10 of 1965 noketo gwenge moko kata mwandu ok nyadhi ni kunde go ok viable. Koro mayiso ni nitie gwenge moko ma pace ne onge ma malo kata mana service ne onge mawuok ka sirikal mamalo kadhi e kor gwenge. Koro principle number 2 ko pogo principle ma jakom ni endi en niya kadi poni pesa moro wuok sirikal mamalo modhi piny gi any formula pesa no kono dog malo
kata an inch. Mano pacha nikech bedo matek mondo mi igol pesa kuom sirkal mamano mondo tere kor gwenge. Koro kane nitie formula mo ya tiyo go motegno mondo mi pesa mosedhi piny kaka ko devolution pesa ma devolution mosedhi devolution nikech podo go pesa moko devolution ka nitie functions moko mi pesa mondo dhi piny ka mosedhi devolution modhi county ok obi yeno dog malo to mosedhi piny ka pono dhi chopo mana ward di formula moro mochopo ward kono kata ko chopo chief kata ko chopo jaduong' gweng' kaber to kikwatem no duoke malo nikech obo hinda issue mar access to service but challenge ma wado makaroli ginego en ni bill mana gikelo nwa mar baikele senate mar kao CDF giket koro mi ando CDF ota yiego mondo wa support mondo bid grounded ground e yo ma ok nyalo miwa jombe obed ni gi double roll kanyo understand lakini challenge makaroli ginego e bill ma gikelo nwa bill giketo yie kanyo ni ya senators mondo chul gimoro ni Senate oversight fund Senate oversight fund en chulo senator nyadiriyo mane koro mane mwano kwadwa made be ne nyakalo girgire ndo maonge senate mokit kanyendo nikech tijwa kodgi ondike katiba pend chike pro chiko kod ang'wen ni wan kodgi watimo oversight representation to gi legislation ma ichulo wa pesa marom gi karoli kaka wajumbe ma parliament ifa kondiki nyaka ni senator educate tindiko bataka ni MP kondiki ni bulkaroli omondi tindiko bataka kanyo ni MP maize ni wate one member of parliament ichulo wa pesa kendi miwa allowances mondo watim tije digo adek koro chulo senators pesa mondo tim oversight mondo manes double roll ma pesa no endo wan kaka senators okwadware nikech mano koro chalo gimo ambo keto mibadhi moro kaka senators ni mondo wacha imiyo ma indiko gi sirikal taigolo ko takimedo akaindi koro mano ndo bako gol en ko goli to dipo ko nyere paro i karoli gini koro apa ni mane emadi miyo karoli gini challenge gima kelo no ma Senate oversight fund ko wuok e National Assembly wuok e Senate concept no gine mane gidware gisebet ka giwache but ok wache ni chulo senators eni gimi iloso ne gi office man gi capacity now to oversight gige counties ngeni sintie gik moko ma nyalo dwaro technical ability kata jomoko site visits kidwa neno gik moko inyisi ni gimoro ni kama timore kama kidwa dhi ng'iyo kaka CDF nigi that capacity yes tineno kaka wan kaka wabunge gima ji mang'eny ok ong'eyo kisomo CDF act masani binge role ma mbunge en patron mar CDF paro gik manoserumo ng'eni di paro gik machon kato wan gi jo siasa moero gik moko ni patron gi go picha gi kelo picha gi mago gik matinde onge tiji and be a public participation at the beginning of the financial years ti winjori gi ji ni wadwaro gima kama mano is legitimate mano is representation kise di bedo kumoro to ji onyisi ni wadwaro gima mai gima thago waka as their leader yeah he represent by going to articulate gino before the CDF board iwinjo to gi committee mo bedo chaired gi DC or sub county mineno madalacha tinyiso gi ni nadhi kuma kama jogi dwaro school jogi dwaro cho titimo kama gigi ngeni jopiny be mayiero ge public participation koro role ma mbunge ka in gi mbunge ma jamibadi en ubro dondore gi ji gik matindo mano ko nyiso ni gino rach mbunge ni marach ko mbunge ni migolo kiki nek CDF nikech ni yiero mbunge manono joka basa kama wangu ndo kama na nyoko miwasechi uende radio Kate Senator wa Migori gione Bukaroli Omondi Suba South member of parliament kada jawan Burama Suba South ndo kama na nyako miwasechi mane kama weche ndo mara duol kanya sayo yo to burudu kendo sadek mondo gomba kama ndien kaka pele nyinga Trevor Ombija jandeng opanga jonyakach dendo numbija tae anyakuar guok ocha pesa wanere sadek